Nyako Ramogi ajuang. Thoth ji sani otangi gik ma gichame dendgi nikech gin giwegi gidwan gicham gik ma kisungu dendo ni healthy living. Omiyo gi juma ni adwa nanyisi ni wantie kamoro ni Ohala ma bende wadhi romo gi japur kendo japith ma bende nigi lony korka alot dek miluongo ni Collins Agira. Yena mondo akaw thuolo ni mar wakie chenro ni kaka pile an iluonga ni Alori nyaka Black. Warom gi japur. Berber. Idhi nade? Aneno ka piny ber koni weather ok rach. Piny ber, karibu Ohala. Erokamano. Karibu Ohala. Wadonje e puodho. Erokamano ahinya. Gi thuolo ma wan go sani daher mondo inyis jopiny nyingi kuma wantie gi gima in iwuon itimo. An iluonga ne Collins Agira. Aja Ohala. Ohala ne yudore but Kindu Bay, Homa Bay County. Aja pur. Kendo ahero pur, that's my passion. Mano mor mara. Aja pur. En ang'o mano mijing'o mar donjo e pith mar alot nyaluo mar dek ni? Puodho ma wantie kawuono ni, mai puotho mar dek. Iwacho ne jomoko luonge ne saga, jok moko be luonge ne spider plant. Kamano. Dek gimomiyo ne achako puro dek. In fact, wach mar chako puro dek ni ne ok achaka. Ne wachake, there is a group mane wan go, nitie group moro mane waloso, an organization moro mane waloso go osiepno. Osiepno iluongo ne Ken. Ken Ouma, otiyo Nairobi. Koro Ken ni ne waneno go tang'o ma wanyalo timo ne youth mane kor gweng'. Nikech nitie that mentality ne youth kuta satico school to gidhi manyo tich. Kapango no dhi manyo tich Nairobi, wadhi manyo tich kune. To ng'at ma youth, ng'at ma tich ne tek kabisa seche moko. Koro youth dwaro no bed gi pesa. To youth ok dwa tiyo matek. Koro no watemo ne wamany yore mage ma mondo mi wakony go yudhe wagi mondo oae being idle koso tiyo cha. Mondo gibed independent, gibed gi pesa gi manyalo konyo, ginya konyore go. Nwachako organization moro ne Green Revolution. Green Revolution ni no promote green environment. Nwachako gi pidho yiende. To waloso tournaments mag mpira. An coach mar mpira, kora ahero mpira. Koro waloso tournaments mag mpira to bring youths, mondo wakel youths kanyakla, mondo wasel negi message ne wapidh yiende, mondo wapur, wadhi agriculture, watim agribusiness. Watim ane agriculture moro manyalo kelo pesa ne youth ofuku machiegni. Koro kan wachako gini to nwaneno tang'o ma youth gi nyalo timo mondo kelnegi pesa machiegni. Nwaneno gigi to nwafwenyo na alot nyaluo. Ok kata dek kende, alot nyaluo. Nitie alode mag nyaluo mang'eny ma wanyalo gine to nwaneno ne dek, nikech dek kawo ndalo matin, tich ne yot, to kawo ndalo matin to isachope pesa no very readily. Nikech dek kipidhe tarik 1 to between bang' ndalo 7 to ndalo 14 to dek oti. Kosati moailo to kawo ndalo 14 kendo ting'wedo dek mokwongo. Maulo ne dek kipidho tarik 1 to kuki tarik 30 to in gi pesa ni mokwongo e ofukuni. Koro en gima inyalo gowe e pesa machiegni very easily. Yuso ero gima inyalo gowe e pesa machiegni very easily, mapiyo. Then environment mathurwa ka ben chieng' koth matin. Koro nwadwaro gimoro mane nyalo chopo kodwa piyo. To alot dek ni otimo maber e lo machal nade? Alot dek nyalo timo maber e lo mora mora. To lo man gi kuoyo mang'eny iluongo ne sandy loam. Man gi kuoyo mang'eny ganywang' matin. To kuoyo lele. To ka kuoyo lele to dwaro ng'ich matin. To timo maber. Aeto dek be ok dwar koth mang'eny. Which means ne thurwa kae kaka koth thine to chieng' be wan go to wan gi liet. Dek timo maber kabisa. To wawach ni dek inya timne gima kisungu dendo ni intercropping. Inya kike gi chamore puodho. Yes, apane kane onyuolo wapon ka koro wawe bire agribusiness ma koro watimo dek teni.
nitie kuonde moko mane dek ti kendgi minyalo yudo kata ka i oduma ji ng'ato pidho bando to dek tie kende dek nie kanyo kendo ng'wedo ga ng'wedo alot ne i bando kanyo kata i bel ne kanyo to dek tie kanyo to en ane koro mondo itime mar ohala mondo mi oduokni nengo mar time to ber kitime kende mondo watim gima kizungu wacho ne you maximize the space, i utilize puodho ma intiego no mondo iyud nweng'o mowinjore. To ka wakike gi cham moko to mokwongo gidhi laro chiemo, aeto koro moro ka moro ok yud chiemo moromo, which means ne moro ka moro ok nyal bedo maber kaka dobedo ka en kende. Mar ariyo, nitie tipo mar cham midhi pidhe, kata en onyalo kelo tipo ne cham moro ma mipidho kanyo. Koro tipo no be seche moko ng'enyne bedo ga gi side effect, bedo ga gi ng'ikruok moro. Ere kaka utimo spacing kata nafas e puodho ka? Koro mae to nochuno ne nyaka wamany lony kata wamany tiegruok. Jodongo nowacho ni somo onge giki, somo nyaka iti. Koro mae ne wamanyo kaka wanyalo time gosiepna makena no, mondo mi kane wachako this green revolution to wabed gi gima wanyalo nyiso japiny. Ne wapidhuru dek to wapidhe kama. Koro nwamanyo rieko no, mana wayudo rieko no. Mane wasaloso nyaka field day, mane wapuonjo ji e gala moro maduong'. Kata mine no ka ng'weto kaegi, ng'enygi gin jok mane osakadhe puonjruok ma wasabedo gogo. Dek mokwongo ka wachaka adwa ni ji ong'e ne dek onge season. Nikech sani December ji nosagolo cham, ji owe puothe oling'. To kae to wapidhe sani enti, which means ne kigolo cham mar opon dwe mar 11 kata 12, kik iwe puodho ne rito dwe mar 3. Inyalo chieme i puodho ni kirito dwe mar 3. Dek onge season. Nikech odwa na ng'ich matin to ti ting'wede. Secondly, dek kisang'iewo kodhi, nikech pok wapuonjore, pok wayudo lony mar loso kodhi kendwa, koro chuno nyaka wanyiew kodhi e agrovet to wapidhe. Spacing mar dek mwatiyogo en 50 centimeters. From one row to another watiyo gi 50 centimeters, 50 to 60 luore. Aeto koro pidhe mondo mi owuog achiel kata owuog makoro nyalo bedo machwe. Waruwe gi kuoyo. Kodhi cha ka osakelo to 50 grams waruwo gi kuoyo ma 20 liters cha. Ndo mar 20 liters ni waolo kuoyo kopong'. To wa spread kate kapera kate gunia moro to waruwe kuoyo mar 50 grams. Koro ruwo kodhi gi kuoyo ni wabiro gi gimoro ma kwan ne wasomo ne probability. Yani nyalore ne kodhi achiel nyalo lwar kata achiel ka. To nitie moko mawuok modhigore. Seche ma mine gidoyo to koro gipudho moko modhigore ahinya mondo mi owegi negi nafas mar yweyo to gi mar yarruok. Koro mane kaka wapidhe. Wagombo ne dek obed around 20 centimeters apart. Row to row is 50 to 60 centimeters. But from one plant to another plant, obede kata 20 centimeters mondo yarre maber. Yeah. To unuwegi ere kaka uwiko lo? Land preparation. Kisabeto puothi, ma puodho ler. Ka in gi manyiwa chieth dhok, waluongo ne inorganic. Mani mwatiyogo. We really encourage, in green revolution, we encourage ne wati gi inorganic manyiwa. Nikech mokwongo nengo ne yot, nikech anyalo choke kul tatere puodho. Aeto yude be yot, nikech anyalo yude machiegni. Ka ok ayude dala tanya yude next door, anya yude e jiranda bath dalana tajowe takete puodho. To onyalo towo puodho. Chieth dhok kiole puodho tinyalo tiyo go dhe olia mokimedo kendo. Koro nengo ne yot, tich ne yot. E gio miyo we encourage mano. Koro inyalo olo ka puothi let, inyalo olo owuoyo no mondi mike puodho ai tipuro tiyoro. Kisayore to kata ka okipuro kode miyoro kode tinyalo puro, aeto kapok iyoro to iole, aeto kokiyoro, aeto koro idhi pitho. Nitie moro mokuok maber, nitie owuoyo mabende kisa kuogo maber, nitie kaka ikuogogi, manyiwa gi nitie kaka ikuogogi. To kwasaloso mtaro, nikech ing'eni gi kwasaketo rogi to waloso mtaro. Mtaro ne emo waologa e kodhi. Mtaro ne minyalo ole owuoyo mokuok maber mosakwe. Kendo owuoyo ma in go kata manyiwa ma in go tin ok nyal romo puodho kikete. To koro inyalo kete mtaro no mosakuok mokwe. Aeto koka waporo kodhi e wiye.
Erokamano ahinya. To da her ng'eyo ni alot mar dek ni en gi kidienje adi? Kidienje mag dek ng'eny, scientifically nitie magiloso mang'eny. To wan gima wang'eyo ne dek en dek nyaluo ni. Pok wadhi e moko mage gine mang'eny go. Pod wapidho apidha dek ma nyaluo ni. Ma kothe wanyalo yudo agrovet mathurwa ka. To koro, en ang'o ma in iwuon itimo e puodho ma wantie ni mondo omi alot owuok maber kaka neno sani gi berni? Wan gi ok wago yath. Mano adwa ne jopiny ong'e mokwongo. Ok wati gi gund yath mora mora ma chemical. Nikech wan gi chiro mopogore opogore gi demand mar chiro mopogore opogore kaluwore gi yath, gi goyo yath gi ok goyo yath. Koro ok wago yath. Koro gima konyo mondo alot ni obed maber, mokwongo wahakikisha ni waketo manyiwa mane wachako cha at land preparation. Yes. Aeto mar ariyo wahakikisha ne wadoye obedo maler kaka ineno gi chako doyo mwalo kocha ka gibiro cha. Loko ne cham lo, cham mora mora. Kiloko ne lo to mede ndalo. Nikech koro kama ne ochieme machiemo rumo moluoro tiende cha, iloko tikelo ne kendo lo manyien man gi chiemo kendo manyien. Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. Request and it shall be given. Wangni wakelo ne request kende, yani ni yoro text, yoro message. Number ma studio en aria deka uchelo nono. Ma entie dero, the house of Rumba. Ice cold Coke. Make your mealtime more magical. Ageno ni kamora mora ma intie pod wantie kodi achiel kachiel kaka wuono ni pod wawuoyo e wach mar alot manyaluo miluongo ni dek. Thoth ji ong'e dek alot ma bende dewa nong'e kaka iloso. Omiyo kawuono ni pod wan e pur ka, an gi japur ka ma bende pod medo miyo wa puonj to mana kaluwore gi alot mar dek machiegni kendo. Mr. Collins, to wach niya, gin challenges mage kata pek mage ma in iwuon kaka japur isekale chakre chak pidho alot? Challenges ng'eny pur generally. Gima japur iluongo ne janeko. Mokwongo en climate. Puro kae koth seche moko jabare. In gi geno ne koth dhi bedo tipuro to koth bare kendo. Mar ariyo en kodhi. Seche moko yudo kodhi tek nikech kodhi nengo ne tek. Be gimomiyo gigi seche moko ji luoro puro nikech nengo mag kodhi gi. To wach ni akia kaka chiro mar alot dek ni nitie, inya nyiso jopiny kaka chiro mar alot dek ni bende? Dek ni gi English iluonge ne hot cake. En gi chiro kamora mora ma kata in seche machung' kodi kalori.
Ang'e ni gombo mane ang' iting'e mar 50 moro. Chich dek wan tiego thurwa ka nikech wadake e piny manam nitie, wan e dho nam. Koro beaches gi, kuonde miuse rech gi, alot dek usore kabisa daily nikech wan gi beaches mang'eny moluorowa to wan gi centers be. Aeto kor mier kuonde gi, alot dek e number 1, en chiemo ma number 1 ma ji chame mier. Ma en demand mane kor gweng' kende nyalo bedo ni mang'eny moloyo midhi manye chiro e dho nam. Mar ariyo, kane waloso organization mar Green Revolution, to nwatimo riwruok gi kambi ma deal galot nyaluo iluongo ni Maize Food ma Eldoret. Maize Food ni deal purely on indigenous vegetables, alot nyaluo. Koro gin bende watero negi alot dek, gimiyo wa chiro mar alot dek ni. Kamano be giomiyo wan gi chiro mar pure maduong' nikech wang'e kuma odhiye. Manyiso ni en chiro ma un uwegi ung'eyo, karo kata koseikore kama ting'e ni ok ochuno ni anya koso customers ka to nitie kuma nyaka tatere. Nitie kuma wanyalo tere, en chiro mwang'eyo. Although ne pod wakwayo ni mond chiro moko be chiro ka ng'eny to nitie gima English luongo ni competition. Nitie yani ng'ato nyalo biro gi nengo maber molo nyawadgi. To japur gombo ne man malo chema mondo ayudi. Kamano. Koro warwako chiro moko ka nyalo biro. Kamano. To wach ni alot mar dek ni bende nitiere tuoche kata kutni moko ma bende samoro thagoga. Alot ni alot ma tuochege kata kutege thin mang'eny. Be nyalo pure ding'eny to kirado gi tuo kata gi kudni mar dek. Be giomiyo de wachon ni gine to en kanyo tichame. Nitie tuo moro ma duong'o ite marachar. Tek mondo me yude mana kinuoyo pidho dek kama ni pidhe dek to degno noti moti. Kinyalo yudo ka en gi tuochego. Lakini mondo me yud tuo tek to nikech wan gi chiro mopogore opogore, ok wago yath e alot. Ok wago chemical mora alot nikech Maize Food Eldoret kuma watere ok go yath. Koro ane wanyalo advise jokana nyanam ni nitie yore moko mane dewa gi kwere watiyo go chon mag nego kute kata tuoche. Kaka ruwa pilo gini, kiruwa pilo, itiyo gi Mexican sunflower, iswago tigine tikiro, ikiro buru kaka nwatimo cha. Kineno gimoro aina tinyalo timo mano nikech odo ni pur mar dek obed as cheap as possible. Nengo mar pure obed mayot mondo nweng'o mare obed malo. Nyako Ramogi ajuang gi thuolo ma wan godo sani ni en ni wang'wedo alot mantie puodho kae mondo un be une kaka alot ni ng'wedo. Dek ok tho kawa e puodho, nitie style, design migolego e puodho mondo kik okethre kata bang'e onya bedo gi lifespan moro mar ndalo moko mopogore mondo moko go timang'o oti kama kaka watime. Daher ni nyis jopiny nyingi gi kuma wantie. Nyako Ramogi ajuang, an nyinga Evelyn Okeyo, wa Ohala, kama wantie ni iluongo ni Konyach. Alot mar dek ni en alot maber nikech alot ni osekonyowa maber, kata mana ka wang'weto kama to okonyowa nikech wayudo godo chiembwa mar tinende ni. Kendo kata mana nyithindo pes moko ma wayudo go watero nyaka e skul. Koro okonyowa mang'eny. To wach ni odiochieng' achiel kama unya ng'wedo puodho marom nade? Kaka puodho minano ni maduong' kamani, wanya ng'wedo kata marom kama kata 2. Alot dek ni kichame, en alot moro mayom mamiyo dendi bedo healthy kendo in gi teko moko mang'eny. En gi vitamins mathoth e dendi ka. To koro odiochieng' achiel unya kawo pesa marom nade? Odiochieng' achiel luwore gi kaka ing'weto. Koro odiochieng' achiel wanya yudo siling moro 600 kama. Manyiso ni ma be gima nigi pesa, en gi pesa. En gi pesa malich. En gi pesa. Samoro akia ka bende sofa useyudo kony koya sirkal? Podi nyaka sani pok wayudo. In fact sani ka waneno ka koro gisechako kelo tiendgi. Nikech just last week nyiche wan gi MCA marwa Victor Obuya Kolela. Nyiche ene project ka mabe notimo nwa singo moko maber kochopo. Koro warwake. The same month mokadho no ne wan gi assistant chief marwa
ma bende nobiro gi jo administration moke project kae. Koro gin be nitie singo mane gitimo gi kaka gidwaro ol gini ei kor gweng'wa ka gi e ward mangima. Koro aneno ka gima gikelo tiendgi, but warito mondo wane. Koro githuolo ni adwa na mi nafas ma in iwuon inyanyiso ng'atno kata jalno maneni sani ka tiyo gi namba ma in iwuon emang ni miwa kaka onya tudre kodi kitiyo gi kamera wa. Okay, well, ani luongane Collins Agira. Kadi igombo bedo japur mar alot dek kata alot nyaluo, to inyalo yude namba mar 0726 736 418 nono abiriyo ariyo auchiel abiriyo adek auchiel ang'wen achiel aboro. Mane namba na maginyalo yuda 0726 736 418. Mane namba maginyalo yudago. To kisa yuda gi mano wach email gene go to wae jopur gi email mang'eny go to wae uru. Kisa go namba no tiyudo kaka wanyalo puro alot dek. Erokamano. Wase puodho gisani wasetedo alodwa mar dek, walogo wadwa bile kata wadwa chame mondo un bo winj ang' na chamnugo un ang' no muonyna. In janeno marwa kamoro amora ma intie, ageno ni odiochieng' ma kawuono ni iwinjo puonjruok maber madhi korka alot mar dek, kaka ipidhe, kaka ikete motegno me puodho, aeto bang'e kaka idhi use chiro ne bu winjo kaka Mr. Giro nyisowa. Omiyo in kaka japur kamoro amora ma intie to diher mondo wabi walimi, inyalo tiyo gi email marwa mar purgiohala@realmedia.co.ke. Kaka pile wan wawegi wabro manyi kendo wabro chopo kuma intie. Yena monda ka uthuolo ni mar goni erokamano in misebedo kodwa chakre no chak tayo chenro ni nyaka sani. Githuolo ni adwa ni miya nafas an be abile alodne monda nyisu kaka odhi obedo. Oriti masani.